Ray Polo, Ramogi TV. Sirikal kaonti ma Homa Bay odonjo girimiti gi riwruok moro ma ok mar piny owacho mar Kenya madhi konyo siro pur mar bel kod njugu e gwenge ma Homa Bay. Winjruok mar higni ariyo noketie kogno gi jalup gavana ma kaonti no Yugi Magwanga kod Lea Kagwara e lo riwruok mar Kenya. Chenro mar pur bel gi njugu geto rowere kaonti ma Homa Bay mathothgi ok osebedo ka donjo e pur. Joma mine kod jogo modak kod ng'ol mopogore opogore bende idhi nywandi e chenro no. Magwanga bende en jatend Migago mar pur e piny owacho ma Homa Bay ok oniyo girimiti ma kamano en achiel kuom chenro ma migawo no nigo mar medo bero nweng'o mar kothe kod cham e alwora no. Mondo mi waket chiemo obed malo, chiemo machalo njugu to gi bel, mondo mi okony mine, jomatindo gi joma odak gi ng'ol, mondo mi wane anena ni to bende ginyalo bedo gi chiemo moromo. Jo-Kea Kenya gi Jo-Kea US oriwore kaeto gi local implementing agency ma en Justice and Mercy mondo mi wati kanyakla. We are focusing on groundnuts and sorghum, and we actually hope to move on to other value chains in future. Myself and my team have been working towards is how do you leverage innovation and how do you leverage partnerships with social enterprises to ensure that we can increase the impact of our work. And so that's one of the things that we're going to be working on over the next couple of months, is working with Halo Tractor, which is a social enterprise, to bring mechanization to smallholder farmers, understanding that productivity levels still remain low in agriculture, especially in Africa. And so by leveraging these partnerships with Halo Tractor, we're able to bring access to productive assets for smallholder farmers.